Kopogore gi mano, weche matimore e gwenge nyakwara Mgejwang'. Par ni migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka chakre odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 15. Gibiro bedo ka gichako chenro mano mar chiwo net mago mag suna e kor gwenge mopogore opogore ma bende suna jathoro bede. Chutho chutho e kaunti ma Homa Bay kama chenro ma kama bende biro bedo ka chako. Mano e stadium kata mana paw tuke mong'ere kaka Ndiru mantiere e kaunti ma Homa Bay. Gavana ma kaunti ma Homa Bay dhi bedo kanyo e yango chenro ma kamano. Jatend migawo mochung' ne weche mag thieth Susan Nakhumicha bende en wendo modhial e nyasi ma kamano odiochieng' ma kawuono ka iyango chenro mano mar chiwo nede mago e counties kanyo mohewo 22 ma bende jathoro bedo koda suna mang'eny. Ka bende par ni migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka chano chiwo nets madirom milion 15.3 to bende igeno ni oganda ma pacho ka maromo milion 23 biro bedo ka yudo kony ma kamano. Mana ka nyisi moko kuom gwenge kopogore gi Homa Bay ma bende ibiro bed kichiwe nede oriwo kaunti ma Kisumu, Siaya, Busia, Migori, Kisii, Nyamira, wantiere kanyo gi Lamu, Kilifi, wantiere gi Tana River, Kwale, Mombasa, Taita Taveta, Vihiga, Bungoma, Kakamega, West Pokot, Turkana, Trans Nzoia, Narok, Baringo kanyakla kod Kirinyaga. Koro odiochieng' ma kawuono ichako chiw pok mago mag nede ma kamano. E kaunti ma Homa Bay wantiere gi jafwambo marwa Ali Abich ma bende biro bedo kaluwonwa chal mar wach ma kamano.